Bas nyakwar Mgajwang' en odhiambo machielo ma wakeloni kaendi chenro mar 111. Aparo ni useneno ka wasebedo maonge kuom kinde moko. Ma en kaluwore kod achiel ariyo adek moko manchene koro wamedo hikonu. To be mopogore gi mano endo, ung'e maber ni gi e lak seche gi endi piny Luo pod nigi kuyo, nyicha wabedo gi kuyo. Piny Luo pod nigi kuyo kaluwore kod wach wito ogai marwa Raila Amolo Odinga. Magi duto te ne omiyo pod wabedo kod yueyo moro matin ka dwang'e achiel ariyo adek moko mane wanyalo timo. Kok kamano to waduogo mar mondo mi wakelni chenro ni endi mana kaka wasebedo kwatime pile. Kaka pile ma akelonu chenro ni endi en an James Rabala, inyalo luongo ni Kwase Rajabu Owarga Chieng'. E studio marwa kaendi wantiere kaendi kod jalno endo mabende ok anyal luonge ni en wendo ahinya to kech en jalno endo mwasebedo ka watwa godo kata e kinde moko kinyalo paro chon kane wachako chenro ni endi to ne wajatwaga kode. Apani onyalo miyou nyinge. Erokamano ahinya James. An iluonga ni Professor Patrick Obonyo Ochieng' Digolo. Kawuono awinjo kitiyo gi nyingi mar batiso pok awinjo nyaka Kawuono nene. tiyo gi nying mar Ing'e ni batiso no. un professors uhero tiyo gi nying mar luo kitgi gi timbegi. Ma hinyo tiyo go en Professor Obonyo Digolo. An wuod Alego Ulaf. Ma an achuny Alego koma pod culture otime newa. Erokamano. Bas mana kaka iwinjo noendo ma Professor Obonyo Digolo, iwinjo kaka wuon awuoro ni kawuono to okelo otiyo gi nying mar Patrick nade kech thothne professors moloyo joma ntiere e bad migawo ma entiere iluongo ni Department of Linguistics e University of Nairobi. Thothgi gi jotiyo ga mana gi nying mag luo kitgi gi timbe ma ok gikete nyinge kisungu. Nikech gin jomo inyalo wach ni gidhialo kitwa gi timbewa gima dho kisungu luongo ni culture. Gidhalo gidhialo culture. Koro mana kaka uwinjo noendo wadwa twak kode e odhiambo ma kawuono ni endi. To gima nyaka ng'isi ni wadwa ni wawuoye mana kaka naseleri mokwongo ni piny Luo nigi kuyo, piny Kenya nigi kuyo, Afrika mangima nigi kuyo, piny mangima nigi kuyo nyaka gi seche mwawuoyo kodi ni endi kaluwore kod wach liel maduong' manyicha ne omakowa ma en nindo mar ogai marwa Raila Amolo Odinga. Mano e mbaka mwadwa ni wawuoye, wadwa ng'iyo ni to gin puonj mage ma wanyalo yudo kaluwore kod wach nindo mar jatendwa niendi. Mana kaka ne asenyisi kanyo endo mokwongo, ma gik mwadwa ng'iyo to gin puonj mage kata weche mage mwanyalo yudo kaluwore kod nindo mar jatendwa niendi ka wang'iyo ni to ere kaka ka jatelo nonindo to ang'o gang'o gini mane itimo. Ruoth e piny Luo ka nonindo, ang'o gang'o gini mane itimo. Ogai mar oganda ka nonindo, ang'o gang'o gini mane itimo. Rwath kata thuon mar piny Luo ka nonindo, ang'o gin gang'o gini mane itimo. Mago e gik mwadwa ng'iyo mondo wayudie puonj ka luwore kod weche gendi. Professor, gimoro wawinjo ni kane jaduong' onindo kata ka jaduong' pok nonindo, awuondo ni wachake gi ka jaduong' pok nonindo, ne nitie gimoro ni lemo mar jaduong'. Inyalo lere kanyo matin? Erokamano Rajabu. Jaduong' kane tuore, tuone nyalo ywaye aming'a, to gino ne timore gi jodongo moseru. Ma joge ng'eny, humbe lach, en jaduong' midewo. Nonyalo bedo gai kata nonyalo bedo jatelo mar gweng'. Koro jaduong' ma kama ka notuore to ne ji ong'eyo ni jaduong' ng'ane to ne en tuo osehewo. To chieng' ma koro kata jaduong' be ne neno ne gin joma ng'ama osebedo maduong' ahinya ma hike oniang', onyalo ng'eyo ni seche ne mag dhi e piny machielo oromo. Koro gima ne jaduong' timo ni winjo ni oluongo joge, oluongo yawuote, oluongo nyikwaye, oluongo joma ni dala kanyo moketo kaachiel, nadwa neno gi. Owacho ni adwa neno jowa, joga gi, tiluongo gi. Ka jogo osebiro to jaduong' ne timo gima iluongo ni lemo. Lemo ne en owuoyo gi jogi konyiso gige ma en go, mwandu mane en go. Onyalo nyisogi ni aa, lopa maloka cha to aweyo ne ng'ane. To dhiang' moro to an go mar rwath ka ng'ane kanyo mano ng'ane okaw. To onyiso jogi gik moko to kod gik monego gitim. Koro e lemo kae ne onyalo kata chiwo dwarone moko. Na an to ka Nyasaye oma to ukaw rwath ma kama ema uyang', to kuseyang'o to ukaw piene ema uboyago kuika. Rwadha magine kama. Koro mano gima nowacho chieng'no kama noloso gi jogo, koro iluongo ni lemo, to gima owachono ok ne kendo loki. En chik. Wanene e tho mar jaduong' Raila. Jaduong' Raila nyocha ne otimo gima chalo lemo. Mowache kata ni odwa noyike kuom seche 72. Lemo ni endi ma sani koro dho Kisungu luongo ni will, nikech ma sani to koro indiko, to machon to ne iwacho awacha. Ne iwacho awacha. Koro en ma sani dho Kisungu luongo ni will. En mochalo will, nikech will to ni indiko ket nyaka ma sani indiko ni mindike nyaka kod joma riek mondike piny, nikech gik milaro ng'eny. To ma jaduong' owacho moko nitie ma be ok donj e will. Kaka jaduong' nyalo wacho ni an ka Nyasaye okawa to kik ugol denda ka nutere mochari, ni kende kubro chako duoka kani bang' jumbe 2, an kanindo ikauru bang' ndalo 3, ikauru bang' ndalo 2 dalana ka kik ganwang' ng'ato golo denda tero kamoro. Mano jaduong' owacho samolemo no ma ok nyal loko. En mano inwang'o ka jodala nyaka luw aluwa. To kowe ma kowuoye to ing'eyo jogo nyalo timo gima ohero. So ochal gini chalo will to bende ok en will. En gima ne jaduong' ema oriwo gik moriwo kaka gimiwacho ne will go. Nikech koro duoge mwandu to nyaka ndike gi piny. Nyaka ndike gi piny. O manyiso ni ka be monyalo lere ni an ka abiro atho to ibiri uyika machiegni gi kar liend kwara, kata ubuyika machiegni kar liend minwa, kata ubuyika machiegni kar liend wuonwa, kata onyalo golo nyithinde to odhi osiemo negi e dalane kacha ni ato kae ma bodwa ni mondo otim nade. Mae kara kar nindo. Mae kara ma kar nindo. Mano be nyalo timore sama olemo no nikech owuoyo gi joge. To wacho ni an ka Nyasaye otera kaka koro otera chiegni dhi ka kwerewa. Ka kwerewa ka koro ochopo to kan mae kara ma nindo. Ma kani ema uyikae. To kani be ung'eyo ni ema kata be joluo be pod ne biro luwo chik luo. Ne en e bath od dhako maduong' kane koro iyiko ji oko. To kama osiemo ne ema nyaka kunye. Ok tere kamoro nono. Bas koro mojong' apani iwinjo maler ni ne nitie gima iluongo ni lemo e piny luo. Mano kaluwore gi luo kitgi timbegi. Jaduong' samoro kane osewinjo ka dende ojony, ma oneno ka koro ndalone chalo ka gima dwa rumo e bwo piny kaendi, ong'e ni samoro Nyasaye nyalo kawe sa asaya, ne onya timo gima iluongo ni lemo. Lemo ni endi iwinjo ka Profesa Obonyo Digolo wacho ni en emodwa chalo gima iluongo ni will ma sani koro timore sani. To koro pogruok mabedo matin en ni mane timore chon lemo ni en ni iwache mana gi dhok nok ndike. To koro ma sani mar will ni en tindike piny nikech samoro idwa ni oti kode e doho, samoro idwa ni oti kode e pogo mwandu gik machalo kamano. Mano e pogruok matin mabede to gidwa chalo achala. Koro kwang'iyo wach nindo mar ogai marwa Raila Amolo Odinga, wayudo report ni ne owacho ni en biike ei seche 72. Madier mane kaka no otim, mano pano kigo kwando chalo gima gimo ndalo 3 kamaendi. Mano e kaka ne otim. To bende wachako wayudo report ni nitiere kama nosiemo, mano owacho ni onego bed ni iike. Mano bende ne wachako waneno ka olu ni noike mana kama ne owe report mar mondo mi obi oike. Bi ika but ng'ama chalo kama kama, kata ibi ika kama chalo kama kama kama, but liend ng'ama chalo kama kama. Koro mago gik mane jaduong' nya timo ka owinjo ka dende omer, kata ka owinjo ka ndalone kochalo ka gima rumo e bwo piny kaendi. Mano achiel kuomgi. To jaduong' koro wadonje wach tho. Koro jaduong' osegolo lemo mare, koro wadonje tho. Jaduong' koro otho, onindo. Ka wabiro mokwongo kapok wadonje mano. Kane jaduong' chon ing'e ne onge weche moko mag dhi kapango ni ne wadhi e Kisuma e pinje kata Buore kata udhi e boma moro kata pinje maoko gichalo kamago. Koro thoth jodongo chon ne tho mana e miechgi. Dong' mana to adiera. Nikech ne onge gimoro ni dhi many tich oko. Apani samoro joma ne nyalo bedo ni tho oko ne gin joma ne samoro dhi e bita mokwongo kata bita mar ariyo, donge? To kane dipo ni ng'ato notho oko kata ne oae otho e bita, koro iduoge pacho. Ne itimo nang'o? Be nitie joma ne romone? Be niromone? Joma notho oko, To thothgi ni iko. Kane gitiyo Nairobi ka, ochak mana duoko ji pacho gimoro higa 52. Mar 1952. Mano higa mar 90 gi 52. 19 52. Ma winjo nochak koro tero ji dala. To chon ahinya ne gari ma nitie gari mar moshi. To gari mar moshi ni bende nwang' nok ne kowo ji ne del kethore. Koro ne hinyo iko ji kata gina gi Nairobi ka. Tembe koro dala kucha ni iko mana yago kata rabolo. To kane otimore machiegni mane inyalo kelo del, to ne githoro kelo del gotieno. Jal motho ok ne rwak e pacho godiechieng'. Iike irite arita an kachopo gotieno ma piny dhi piny be mana pod ka huyu huyu pod ok ne yawore piny chako yuso. To iwinjo ka ji go uwi nyiso ni ng'ano kata gibiro kode machiegni to pod gilal giling' aling'a kamoro. To ka piny yimore ma koro piny otimo mudho to gidonjo. To ne iromo ne gi ywak. Iromo ne gi ywak. Kendo ni idhi mana romo ne gi rwedhi gi dhok ma koro ikowe irwake mana ka ng'at ma ng'ama lich ahinya. To ne irwake iromo ne kendo irwake kod mahu mang'eny ma ywak. To ne irwake gi kar kae, ne irwake gi e dho rangach koso ne itucho ne mbuga? Itucho ne mbuga. Ng'ama otho ok donj gi rangach. Nikech rangajno kama odonjo gono be iduogo idino. To kosedin to idine mana gi diel. Iyang'o diel ma nyas giri ikiro kanyo ma dine mana gima koro kendo ok chak luwe. Kosedonjo kode to en gima idino maonge kendo ng'ama luwo. To chama idine ni nyaka kel joma riek ma yang'o diel kanyo ma nyas giri be kir kuondego. Aneno ka koro odwa dhi e yweyo. En ni ang'o miyo ni itucho mana mbuga? Mar ariyo, ang'o miyo ni ikele gotieno? Ang'o miyo ng'ani okel mana godiochieng' ka chieng' rieny makech? Jaduong' ma onindo oko ni. Godiechieng' joluo ne ok morga ahinya. Ka ok nanyisi kanyo kata an ka jaduong' nonindo godiechieng', to onindo ka sa 6 kata sa okinyi to di tinwang'o kiywage mana ma ji ng'unya ang'unya, mine gi ywak to mine onge ng'ama ywage matek. Nikech ok nene ka en gima ne ber gi chuny joluo. Joluo ne dwaro ni jaduong' ka nindo to nind godhiambo. To koro ywage ka piny dhi ma wang' chieng' oliero dwa podho. To ywak ma koro dhi mbele odhi adime gotieno koro to godiechieng' ne ok gimorga ahinya. Ne nitie kuonde ma ne ok ginwang' ka ni kare. Koro ywak jaduong' ne dhi nyaka otieno. To ywak maru kata sani kapod ng'ato Nyasaye oomo Nairobi ka, inwang'o ka ji dhi dala to ji dwa na rundore arunda e kor yo kanyo nyaka an gichop na gotieno. To kumidhiye ne tek kama inyalo chopie kata sa 8. En mana mako chik cha ni ok ber kochop ka wang' chieng' ni malo, dwa ni odonj gi mudho. Jachien be ni kanyo ma nyaka tem mondo wuonu kik ng'e kuma gidhiye. Jochiende ng'eny. Ni ipondo ne tho. Ipondo ne tho. Mondo tho machal gi mano onego jaduong' ni kik chak nek e dala niendi. En ni koro ibiro gotieno ka tho ok ne. Kik one, kik one, kik ong'e yo. Kik ong'e yo. Kik miya mian ma ela eni miluwo ma e dala me yo miluwo tir nyaka dala no. Jachien en ng'at mitemo itemo wuondo. Koso mae momiyo bende itucho mbuga mondo jachien kik ng'i kuma rangach ochimo. Tucho mbuga bende ne ok dwar mondo ok ne dwar ni donj gi rangach, kendo rangach no en ma kata oche ne donjo kode, ji duto ne donjo kode. To nwang'o ni koro en ma kendo maiti be donjo kode ne ok joluo morgo. Ne iketo ipando donjone kata gi kor chiel koni ta ito kidino mabe ng'ato ng'en kanyo ne ng'ato luwe. Mago pod mana pondo ne tho. Bas koro mojong wadwa dhi mana yueyo mathin. Yueyo mathin mana kuom nyiri manok dakika moro achiel kende kato waduogo. Mbaka ni en mbaka mamit kendo machwe ma pod wadwa medo fuononu iye kaluwore gi puonj mwayudo kaluwore kod wach nindo mar ogai marwa Raila Amolo Odinga to gi kit ywak manoywage godo kaachiel bende kwapimo sembe gi nyamin kaka joluo ne ywago thuondi kane onindo. Mage e gik mwadwa ni wang'i ni to mane gi mane ma pod tiyo sani kata mane gi mane machalo ka gima tinde ji chalo ka gima weyo. Waduogo mana kanyo bang' nyiri manok. Yeah, it's called pivoting. Pivoting. So they are pivoting to Kenya, which is a good thing. You know, it's when you have your headquarters in New York, it's extremely expensive. Or your headquarters in Switzerland, you know, it's extremely expensive. So Kenya would be, you know, comparatively cheaper. And so they want to try and grow Nairobi to the extent that it is like it can hold an assembly. a UN assembly. And I think for me, that is excellent. One, it means that there'll be more jobs created. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Teke Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Vaa helmet and ride in style. Ni safi, ni safe na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. E gweng' mokwe, kama yie ogundhoe, kendo kama honni timore pile ka pile. Nyasaye osechungo, Nyasaye timo hono. Mane teko Nyasaye. Odiochieng' ka odiochieng' ne gikedo gi mudho. Sama jogweng' nindo, jawuoth moro mar otieno monjo kendo. Ng'at machandowa e gweng' kae kata kojakuo kata kojajuok. Ong'a. To ka adiera owuok e agulu motore, ng'ano mabiro yie kode? Andiwo ipani pasta nyalo konyo to tere i puodho. Donge, ang'atame. Kama yie romoe gi luoro, kama ler gi mudho orwako e law achiel. Niweni biro pandore. Oyangore. Elela par Ne par kimuon ewi Nam Cinema Jumapil saa 2:40 otieno mana e Ramogi TV. Kik bai. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Build for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Bas mana kaka nang'isi ni wadhi mana yueyo mana kuom dakika achiel kata nyiri manok chande waduogo kendo mar mondo mi watani chenro ni kendo watiek ni mbaka mana ang'isi ni wagoyo chande. O waduogo kama ne waweye mana matin cha. En ni ne iwacho ni wawuoyo kuom mbuga, tiwacho ni mbuga ne itucho nikech ne rangach ma ne ok dwa ni jaduong' kane onindo oko kata konindo pinje ma oko kata ka dipo nonindo kapango to koro kikele dala to kele e dho rangach kata luw kode mana rangach kech rangaj ni endi ne oche biro tiyogo, oche biro luwe kachalo kama. Koro ne ipando mar mondo mi tuchne mbuga kata rot moro matin mirwake godo kata rodni bende iwacho ni iduogo idino adina rodni endi to sama nidino rodni endi ninego nichwero remo ninyalo neg diel moro kanyo. Jomage mane chamo diendni? Mano ne ichamo gi jodongo. Be jodongo ema ne time gi nyithindo ne ok dhiye kata mine be ne ok dhiye. En gima ne jodongo timo atima kamano kende gin gima ging'e gima gitimono. To emomiyo ne maon ka jaduong' nosenindo e pachone. To nok nyal gole kendo ni ting'e itere oko. Ni tere e mochwari. Ne koro kendo kichak koduogo ome. Mano gima jodongo notamore. Ni an kanindo to ikura kaka lothwalda kaka uika piyo piyo. Nikech onge kendo kano ukawo denda udhi wuotho go oko to uluoro tucho mbuga ka udhi kendo uchako utuche kuduogo. Mano gima ok berna. Mane onge gima kamano. Chik kane luwo. To sani koro ok luw chik go. Koro nenre ni piny olokore. Piny olokore. Wadonjo e ywak. Jaduong' kane onindo, jaduong' kane onindo, ang' samoro inyalo chako imedo machielo moro kanyo, but jaduong' kane onindo, en ng'a manonego bed ni golo ywak mar jaduong'? Golo ywak jaduong' to en Mikayi. Mikayi. Eh, ing'e jaluo ne ng'at ma jadoho. Eh, ne tek ahinya mondo inwang' jaluo mane gi nying ma en mana gi jaot achiel kende en mane jaode. Jaduong' ma ng'ama niluongo ni ogai kata ruoth kata jatelo kata jaduong' midewo e gweng' nyaka ne bed jadoho. Koro i doho kane nitie dhako miluongo ni Mikayi en e dhako mokwongo. Ka gima kamano notimore to en ema ne kapok sa oromo kaka wawache notho kapok oromo sa odhiambo ma piny ochopo kuma wang' chieng' oliero cha to ji ne ywak aywaka to ywak mag ong'unyo nyaka an Mikayi ni nodhi e ode kuma nitie body cha kuma nitie dend jaduong' to chodore kuro chon ne gichodore ma gidong' mana thiring'inyi. Koro ikogo ng'wech nyaka e rangach to mon ma nyieke ne gibet mokaluwe gi ng'wech nyaka kucha kendo ochako go oduogo to ogo uwi. Odhi gi uwi ma Ogo uwi mana malong'o cha. matek ma onyiso piny ni jaduong' otho. To jogi duto bang'e te kendo kaduogo kendo uwi no to donjo e ode ka koro ok owuogi koro ywak oyaw ni ji koro ji duto go aga uwi. Ji duto go aga uwi. Eh, Mikayi mane chake. To kopo ni en jaduong' ok giwinjre ga gi Mikayi maber to nonyalo keto ni en ok obi chako ywak. Joma nyocha ohergo be koro kawuono ogoye up jaduong'. Mano kane jaduong' jaduong'. Ka jaduong' jaduong' to nochayo Mikayi. To Mikayi ne nyalo kelo wiye ne ok ogo uwi. Oling' thi. Oling' mana thi. Koro nyaka nonwang' yore moro ma ji ong'eyo e gweng' kani ma ong'iyo kode mabiro pake. Ya asande yawa. Asande ma yura ma nyako bong'o. Asande to koro kendo itimo nadi. Timonwa kaka itimo ga pile. Pame tino oyie to bas ogolo ywak. Odhi golo ywak. Ne dhako kane golo ywak chuore ne rwako nanga mane? Kata no rwakore nade? Kech iwacho ni ne samoro gi olonyo nyaka lepe. No gilonyo lewni ne gin agina lewni mag diel mag lewni mane mag mine mane iboruok kono ok en rwakruok mo malich ahinya. To ok nodong' duk sikiet. Ok nodong' duk sikiet ne gin kod owalo. Ne gin kod ginene chieno. Ne gin gi chieno. Ne chieno ne iye kanyo mane tema ne ume. To mane oboyore go gi oko gi tema nogolo owito kucho. Ya to ng'eno ga ng'wech nyaka mwale rankach bogo uwi kuro kendo chako uwi koduogo nyaka odonje e ode. Koro ayudo weche ariyo ka. Achiel en ni kane jaduong' onindo to ng'ama ne golo ywak ne en Mikayi. Mikayi. Nikech jodongo machon ne gin jodoho, koro Mikayi mane golo ywak ma ok ng'i gimoro nyachira kata ing'iyo reru kata ing'iyo mon mamoko. Koro kadipo iwacho ni kadipo ni winjruok maber ne onge kind jaduong' kod Mikayi to koro Mikayi samoro ne nyalo kelo wiye. Koro kae mane idhi iwuoye gi yuor jaduong' ni. Chi owadgi moro. Chi owadgi moro ni to wuon Owino mane oheri malich ni endi o min ng'ane. Ok igolnwa ywak jaduong'. Koro kosesaye mabe opake oye kanyo to samoro nonyalo yie golo ywak mar yuore. En mana kelo wich yie to To owadu maduong' bende nyalo golo ywakni. Golo ywakne. Be owadu maduong' bende nyalo golo ywakni ka in jaduong' e nindo to nitie owadu maduong' bende nyalo golo ywakni. Ne tek nikech ng'eny joluo ne thothgi ne gi joma ne konyo ng'ato ka ng'ato mondo obed gi dhako. Ka ne in gi dhako achiel to chiegi achiel ne magolo ywakni. En ye Mikayi. Kata onge gi nyachira girgo onge gi nyieke. In ye nyieke to koro itho. Koro nyaka ogol ywakni. To bedo ni ng'ato ne onge gi dhako koro en ng'ama kaka mama miluongo ni misumba. Kanyo to ne koro wach tek nyaka bed ni nitie ok ang'eyo kane teme wuon ok anyal chung'ie. To ng'ama dichuo to ok ne nyal go up dichuo wadgi. Nyaka ne kaw mana kata yuore moro. Ema ne nyalo go uwino. Ya. Aya koro wadwa ng'iyo kit ywak. Kit ywak mopogore opogore mane joluo ywago godo ji. Ne gin kaka mage gi mage. Nikech wan kaendi gi tero buru. Mano bende en achiel kuom kit ywak. Ya ywak to ywak nigi bila mang'eny. Bila maduong' ma wasewuoye en goyo uwi. Goyo uwi tiringo to ji chodore no mano ne ywak. Aeto kod ma koro ne ywak koro oseromo ji koro ji denga denga. Koro dengo ni ema koro ng'eny dengo ni en mana aeto mano ywak mar ariyo to ae nitie ywak mar dhero. Ma kane jaduong' onindo to monde gi chiew gokinyi to gi dhero adhera e gweng' ma ochako ma sa Dhero ni iywago nang'o? Nikech samoro ng'eny joma sani ipako mana jaduong' ni ihinyo mana pako gik mabeyo manotimo. Okiewo gi ng'ane. Pi wang'e be nopuoge okiewo gi ng'ane kia ng'ano gik manotimo mabeyo. To ne dhako ne timo gini. Janyadhi yaye. Yeah. E, To dhi- janyadhi okiyo gi ng'ane. Eh, yura kia Eh. Inyalo paro in mane imiya rwath tarapala. We nyithinda. Koro otimo gine chon ne time kata na dweche 3 ka mama ni tima tima mano kata mine gi te. Ng'ato wuok e ochiko yo maka kuonde mane odhi ga kwath ka noja kwath. To kuonde gi mane mine gi dhi gichiewo okinyi to gidhero ka gidhiye. Gidengo gitimo gik moro amora to ae to giduogo. Mano ywak mar 3. To ae nitie koro ywak mar joma chuo. Ywak mar joma chuo to ne en ka ng'ato otho to kodonjo to donjo gi ka gidonjo gi jamni. Ma jamni ma Manyiso niya, dhero ni endi ne mine matime, dengo bende mine mane Mago time. mine matime. Chuo to joma chuo ne ok tim mano. Nikech dichuo ywak ne be kineno tinyalo nene e pi wang'e. To kod gweyo, sama ogweyo mogweyo jayadhe. Ma ochogo jayadhe matek mogo to go sira. Ka gidonjo gi jamni to en go sira to gidhi to kod kata ka en go kumbane moro to go koni kochopo e ot chan to go kor ot gi runguni, ogo tado. Ginene ginyiso ywak margi gi mirima margi e kedo gi tho monego wuodgi ni. Kata nasira ni ne en ga goyo jachien. Aparo ni nyakwar Mwajwang' kit ywak mwawuoye gendi ka in jalno endo manyicho noyudo thuolo mar ng'iyo tipo mag wang' jowi e pacho kaendi nyichi neno kit ywak mwawuoye gendi e ywak mane iywago godo ogai marwa Raila Amolo Odinga ni neno ka mine ne dengo kendo mine ne dengo mamoko yware mane lo mang'ilre mane lo ka gidengo ka gipako mosenindo Raila Amolo Odinga gi kit ywak mar dengo ni ma ka gipake jakom owadga kinyi o moko luongo gik manotimo e pacho ka. Jakom in mane ikelonwa loch gwenge mano devolution. Jakom in mane ikelonwa demokrasia mar 2 e piny Kenya kae nyaka demokrasia mar 3 kata ka mar 4 ne nitie to in mane ikelonwa weche mag demokrasia goendo waneno. Koro ji ne dengo, mine ne dengo ka luongo gik mang'eny ma ne ogai marwa mosindo Raila Amolo Odinga notimo. Koro mano waneno kit ywak machielo mar dengo, kato waneno kit ywak machielo ma bende Professor Digolo ne wuoye, ywak ma kane joma chuo ne dhi e liel to ne gidhi gi ruedhi. Ok wuoyi mathiring'inyi machalo kama rathuon machalo kamano nok ywag ne iywago mana gi ruedhi. Ne okaw dhok ma Dhok ne dhi adhiya duto to koro ruedhi gi ma iketo mbele. Ruedhi miketo mbele. Mar rwath wuon mano oyier. Dhok to ne dhi duto to koro ruedhi mane iketo mbele. Miketo mbele to ikawo rwath achiel kuom ruedhi mobigogo. Tigoyo agoya nyaka ei ot. Kosedonjo e ot tigoye e ot kanyo nyaka opiel e ot. Kosepiel e ot ma koro wuoche ni piny kama. Tigoye kikoro dok kode nyaka e rangach. Koro kigolo oko. To mano nitimo bang' tero buru. Ka gia ka buru, buru cha ok waruoye maber. Tero buru be en ywak. Tero buru be ywak. Ka jaduong' nyo nindo nyoro, to koro nindo e ode ka, okinyi igole tikete e agola. To ka en ni agola ni koro jaburu wuok dhi tero buru. Ma dhok dhi gi jamni matindo go to dong'. Jogi dwa ringo kuonde pep, kuonde bunge kuma gidhi goye sira to gidhi timo moko ka joma go joka. To giduogo koro gia buru. Sama gia buru ni kore kidwa yik jaduong'. Gibiro to bas koro wach kwe mos kawo jaduong' ikete bath bur. Bur no oselos gotieno. Bur jaduong' ok kunyo odiechieng'. Koro gotieno oselos tak yang'e gi kata kibro yike gi pien. To pien no oselos maber mosepedho e buru kanyo. Koro ibro kelo dende tikete aketa tiduogi umo tisoye gi iye. To koro kibro kawo lowo tikete. To kapok oyike yawuote nyithinde mana kaka tinde inene ni kanyo chinene mar Agwambo. Yawuode maduong' ema kuongo olo lowo. Ae yawuote matindo moko go biro ber biro luwe. To min ode? Min ode be olo lowo. Ere ng'ama kuongo olo lowo? Min ode koso wuode maduong'? Laini kanyo to aneno ka wuoyi maduong' ema ne kuongo olo. Wuoyi maduong' ema ne kuongo olo. Koro yawuoyi gi koro minegi gi be ibiro miyo thuolo be olo lowo kadhi. To wuoyi maduong' kawo mana telo ka wuon gi oseonge. Koro ji dong', koro ji duto ola ola nyaka owetene gi duto. Koro ji ola ola lowo to lainde kaeri joge moweyogi ema nyaka kuong. Joka ok nyal chopo ni owadu moro kata wuod nyiek menu moro kata mana or moro ema biro olo. Kama ot be ok bi e but bur. Joma oche ne bedo mabor gi bur kabisa. Be ng'eny oche ne ok bi chieng' yik. Oche biro chieng' ma oche biro ywak momigi gino. Ka en maro to koro gibe chuth kech iluoro ni nyalo ginyalo neno maro duk. To ka en or E kinde machon ok rwak lewni. Ne ok girwak lewni. Koro en ike ka duk seket kaka nobedo cha. Koro aka en dhi neno maro duk. Pok oneno duk maro koro ok gibi. Ka gibiro to gin mana sanduge machon ka be ng'e nokum kaka masani miumo ber ka. Chon ne onge sanduku. Chon ne onge sanduku gi Japan. Bang'e ne law Japan obiro. To kane Japan ne pok obiro to nitiyo gi pien dhiang'. Koro ne mondo no gino nok nyal umo ng'ato moromo. Koro ng'ato ma chieng' yik ne en chieng' wach jodala. To oche to bi kobiro to ok okal rangach oywak mana omna en aena okela kach kuro to olokore odok adoka iwacho ni obiro dawo. Chieng' dawo ok odonjo. Onyalo donjo ka osekuny jaduong' ose ol lowo ma lowo loko lando ma koro en mano koro liel. To oluwo giluoro liel kata ka gin gi ndigni to gigoyo olang' kata ginang'o to ka giseloko kendo gin kendo gimako ndigni gia aya. Ok gibed ni gichiemo. Giniduog chamo gwen chieng' mochik ni jodongo duogo chamo gwen. Oche biro chamo gwen. Iwinjo gimomiyo chon ne ok dwar ni or ringo dhi e liel seche ma koro ne ochopo mana sama iiko maro noendo. En luoro mane bede ni chon kech joma chon ne ok rwak lewni ni gin joma ne iko duk to sanduk be ne onge. Koro ok inyal dhi go wang'i kuom mari ka en duk nigo wang'i e duge. Koro mae momiyo ne itamogi chon. To sani koro lokruok bede nikech sani koro inyalo yudo kata mana kata or nyalo dhi e liel kata kapok oik jaduong'ne kata kapok oik maro. Nikech sani nitiere nitie sanduku maro bo orwakne nanga maber ma koro duge midhi neno onge. Mano momiyo sani koro pogruok nitie. Gik mowuoye gi wuoyo kuom lokruok ma sani otimore to gi kaka ne itime chon gi lokruok ma sani kaka obedo. Ineno ka welo nochopo mopogore opogore e iko mar ogai marwa Raila Amolo Odinga noting'o nyaka joma giluorore godo e yore mopogore opogore. Koro wang'iyo tero buru ne en achiel kuom yore mane iywago godo ng'ato ka ng'ato onindo ka thuon onindo kata ka rwath onindo kata ka wuoyi moro mane thiring'inyi e kind oganda onindo to ne iywage gi tero buru. E tero buru kaendi waneno ne nitiere weche mag goyo sira, ne nitiere kaendi, ne nitie weche mag sigweya ne bedo kaendi. Ineno ka magi endi ne otimore e iko mar ogai marwa kata e liend ogai marwa Raila Amolo Odinga. Nitie joma ne obiro kanyo endo to notero nyaka buru dong adiera. Kendo ne gigweyo ka jomoko gweyo ma jomoko go jowi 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 e yore mopogore opogore. Wach jowi ni wadwa ni wawuoye. Lokruok ma koro osebede sani. Chon ne watero buru kod jamni. Ne watero ruedhi mane waketo mbele to waringo go to wadhi nyaka kumite kuonde mane ng'ani tane johala mane chirni mano kano jayang' dhok chirni mano yeng'e go te jogi dhiye gi dhok to go sira kuro to go buno to kano jakwath to bunge mano kwaye go tiaora gini go to sama gitero buru no ne giriembo jachien monego jaduong'ni gimo tho mobiro ni en jachien tiriembe nyaka e bungu kuchamo kendo kik ochak oduogi goye kuro kuro masira tigo piny to goch ma ji ne ka go kumba bichwe gi tong' mondo tho kik chak duogi dalane kik ochak oduogi modhi kabisa. Ae to bas ok obi duogo piyo riembe kamano odhi odhi aming'a ahinya eka kendo ng'ato tho. Koro buru ni ne en ni kowo jachien ni kabisa madhi. To ipenjo gimoro kanyo. Napenjo gimoro ne wawuoyo kuom yor buru to ka oseter buru koro e buru ka ne nitie weche mamoko. Ne nitiere kaendi kit ywak machielo ni joma ne josigweya joma ne giyo ne nitie joma ne go sira. Sigweya ni itimo gi joma nade? Mine koso chuo? Joma chuo. Joma chuo. Nyakwar Mojong ineno ka sani endi ne waneno ka e liend ogai marwa mon moko kata mine moko nobukore gweyo. Donge ne ineno gima chalo kamano? Kipenjo gimo kanyo kuom jowi. Jowi ne dwe dwa. Mano ne gima en part of sigweya to bende en part of chogo ichogo gi ng'ato. Jowi ne ka ing'eyo ni jowi ne le mager. Ma jaluo noikore ga sa asaya mar kedo gi jowi. Kendo jowi man gi nyathine gima ne wach matek ahinya. Koro kane jaluo ong'e ni gima iriembo gi mager to jowi jowi biro jowi. Manyiso ni ng'ama miyo nok nyal gine ni jowi. Ng'ama miyo ok nyal wacho jowi. Onwang'o kure to chamo bende an owuok kod Kod okumba gi kaka okumba ni kata mana kuot mapek cha. Noting'o mago kata mana ng'e dhako nok ting' ok mak kata tong' gi kuot ni ringo go. Bas iwinjo ni sigweya mar jowi ne itimo ne ng'ama thuon, ng'ama rwath, kata ng'ama dichuo ma omi luor, ng'ama dichuo ma nigi mbi mapek e kind oganda, to ok ne time ka ng'ama miyo notho. Wabiro e wach moro ka, lielo wich. Nyicho waneno ka wuod ogai marwa Raila Amolo Odinga nyicho oliel wiye. Be oluwore gi dwaro gi chike mag oganda Luo? Be ne wuoyi maduong' ne ilielo koso? Okay, kata pok wachopo e mano, wabiro biro e mano straight away. Adwa mana wacho ni koka tero buru ni nok time ni nyithindo, to nok time ni joma ok kata ng'ama notho to ok odewa ahinya e ginene e oganda. To mine to ne en gi buru margi mar joma mine. Ka dhako otho to joma mine nyalo tero to gidhi mabor. Gitime atima machiegni. Ok ne gidhi mabor. To ma ipenjo cha. Koro wache lielo wich. Lielo wich ne en kaka jaduong' onindo. Neno gai, neno ng'ama idewa ahinya e gweng' ma dala kanyo en jatend dhoot. To be ode en ema jaduong', en ema wuon teko. Koro ne nyaka nwang' ng'ama kawo kare. Ma monindo ni to wuode maduong' ema ne lielo e kome. Koro nitie chieng' monindo no onge gima ne timo. Chieng' mar ariyo be ne onge gima ne timo. Chieng' mar adek, koro chieng' mar ang'wen ma chieng' ma koro ji ke ema ne itime gima iluongo ni kwerogi. Ikwero nyithindo. Koro ikawo wuoyi maduong' tireje e kom to ni lielo gi kod deye kata kod ng'ama oluongo ni gino owadgi nyamin ginene nyamin wayu. Wayu. Wayu moro moti ma otedo kamoro ema en manokwerou kata dayo moro. Koro en molielo wi jogi te. To ochako gi wuoyi maduong'. Koselielo wi wuoyi maduong', bas olielo wuoyi moro maluwe. To be koro ji konye nikech ji kamoro en family ma ji ng'enyie. Bas aparo ni kech koro sama wawang'wa. Tiliele mondo okaw kama nyocha jaduong' oteleno. Aparo ni kech koro sama wawang'a iwinjo ni wuoyi maduong' ne ilielo en mane ikuongo chak liele to joma ne liedo ne gin samoro dau kata samoro wayu. Ineno ka wuod ogai marwa Raila Amolo Odinga iluongo ni Raila Junior nyocha ne oliel. Mano nyiso kitwa gi timbewa. Moko nitiere ma bende kane inyalo ng'i to ineno ko otime yo mopogore. Nikech ang'o? Sani endi koro kendo e kitwa gi timbewa nitiere pogruok moko machal koro chak donjo mokel gi lony ma nyasani kendo kel ngima ma nyasani. Kuom ranyisi, chon kane itero buru to ji ne ok dhi gi geche, nikech geche ne onge. Sani ineno ka sani endi geche samoro oriedo go on pi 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 ka gidhi motorbikes. Do nyaka piko. Sani nitie achona piko ne onge. Sani koro iyudo ka piko nitie ma pike oriedo ma pi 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 idhi tero buru to jomoko bende gweyo to jomoko boting'o tonge gichalo kamano. Chon magi ne onge, nidhi mana gi dhok kende mane idhi godo kama noting'o rwedhi ema ne idhi godo e weche mag tero buru. Nikech lokruok bedo e kit ywak kata e yo ma ne iywa godo ji chon, koro sani bedo gi pogruok matin. Mano emomiyo ineno ka samoro nitiere lokruoge moko mane inyalo neno e wach iko mar ogai marwa Raila Amolo Odinga ma samoro ne ok tim ga chon. Magi obiro kaluwore gi lony ma sani koro obedo lony ma nyasani. Kokamano to kuom mbaka mwagoyo giendi inyalo neno ka thoth gik ma wawacho giendi ne ineno gi e iko mar ogai marwa Raila Amolo Odinga, to samoro inyalo yudo ka moko bedo gi gwenyruok matin mana kaluwore kod lony mobiro manyasani. Kokamano to wacho ni gimoro ka gimoro man gi chakruok mare nyaka bed kod giko mare. Nyaka riknwa kelo ni chenro niendi kaka pile mane kelo ni chenro niendi en an James Rabala, inyalo luongo ni Kwasi Rajabu. Wan gachiegni wantie ka kod Professor Obonyo Rigolo mar mbalariany ma Nairobi kata the University of Nairobi, bad migawo mochung' ne dhok ma bende iluongo ni Department of Linguistics and Education. Mano ema ne watwago godo kaendi. Kokamano to watude kendo juma manyien mobo chak wabedo kod chenro machal gi maendi.